Ging'ado kata gidago ngima makare ahinya to kokalo e gero udi. Kane owuoyo Ranen e kaunti ma Migori e kinde mane gigero ot ne chi liel moro, jata chenro mar riwruogno Pitalis Ogendo olero ni chenro no osidhi mar bero ngima mond liete. Ka giyango pek ma gisebedo ka gikale, mond lietego koni bang' tho chuogi, anyuola osebedo ka lokore kodgi kendo mayogi lowo, gino moseweyo thothgi kokoso kuonde dak. Kopogore kod gedo ne mond liete, riwruogno ero bende geto mar chulo ne nyithindo omenda mag somo to kod ting'o malo mine e yore mag ohala. The servant of the Lord has done, and it is a great blessing. If you can look to the face of the woman and the children, you'll find great joy because of this. First of all, we've empowered so many widows because we've met a large number of widow groups. It's because we've gone to nearly all the wards within Luo Nyanza. We've gone nearly all the constituencies right now, all the counties, that one we are sure of. And we've impacted lives of so many widows. Tunajua nabaki na masimiji yetu, lakini saa ile bwana yako nawachia wewe na samba na ng'anyiwa hiyo samba. Sasa unapiga tu amali na kusaidia nayo watoto. Sasa hakuna kitu naweza kusaidia vizuri, lakini hii grupi nimefanya ndio nasaidia sisi, kwa maana kama nimefanya nimechanga kitu kidogo, naweza kusaidia mwingine, hata sabuni, hata kila kitu. Kama yeye iko na watoto wagonjwa, naweza kusaidia nayo. Rowere kod mine e kaunti ma Siaya okwayo sirikal mondo ochiw sir ne riwruoge mag saga mayudore e kor gwenge kaka yo mar bero yuto.